gimoro chal ka gima ochiero juki kanyo. Ero kamana enya awinjo jobura wetega to adwa namba chiwe pacha nikech this is a weighty matter. Number chiel adwa nyiso wado deny politely. Ni tij wabunge en ok en oversight kende. They also represent their constituents. Adwa kwayo kama ni jakom nigi ratiro mare mar chiwo paro mondo mi CDF gol lwet wabunge. To kama gwenyera kode matin asire bata gwenyera kode matin kama ni in an event nwadwa kao pesa mar CDF ni wadwa miyo gavanas, county governments, we may end up creating gods. Governors nyalo bedo extremely too powerful to nyalo bedo marach ni jotelo mamoko. Nyalo bet ni governors bedo too powerful makoro ka in MP, in MCA, in senator talk in a good books gi governor, meaning the area me I kata jopi represent nyalo tho kamatian. Ana gombo ni kaponi gini by consensus ma majority ma Kenyans ni NG-CDF igolo to gole tok ni terene county governments gole to terene skunde direct. Okay. Mondo jopuonj gi management mag schools omiye nyithindo gi beneficiaries directly. Okay. Nikech king'iyo was wan gi division of funds. Okinyal goro pesa mose bedo divided mama county governments nigi magi national government nikech kan misemo olaga watch tie board ma manage independently CDF. Yes. And the information that I have, the members of parliament, their main job as patrons is to oversee. Okay. And also to represent the power. The opinion me on mana elected leaders. Emwa mandate mar act on our behalf. Okay. Ero kama nanya Ken Obuya. Aparo ni manu bende kapo katieko bati. Tie katika nikech manu bende wach mogik, yes. Katieko tiyena ayudo report moro maber kuom jowinjo magwa. Owado Evans Asiyo wacho ni barabara ma Adiedo kochomo Karabok dalagi kochomo Ikanyaluo William Ruto tiyo kabisa go erokamano. Erokamano. To e piny Karungu bende jaduong' Awino Keno bende wacho ni yo mochomo Golo Buok moa Sori madhi Magunga. Erokamano. William